Erokamano nyakora mogi kuom yiero Ramogi TV odhiambo ma kawuono chieng' mar ochiko nyaka nyocha wachak dwe mar ariyo gana ariyo gi 25 nyakora Ramogi. Ndalo ringo mapiyo, weche bende kwanore, kata kamano gik ma medo loso piny bende igo kwandgi mondo ket kare, mondo kaka nyo en nyoro kik bed machalre kaka en kawuono, to bende kik bed machalre kaka en kiny. Nyiso ni lokruok en gima duong' e ngima mar oganda kaachiel kod gwenge ma ji wuokie. Dwaro en mondo kel lokruok manyalo miyo dongruok chorore machiegni gi jopiny, kendo jopiny onogo bedo kidieny mar dongruok mabiro e gwenge. Odhiambo ni nyakora Ramogi na mondo rwaki ratil matinende ok wadhi go weche siasa ahinya, to mawacho gin mag dongruok ma bende tudre kod gik ma ipango kendo ichano kasto itimo gi yawa manie telo ka onywande pach jopiny. Wang'iyo weche mag keto mwandu e gwenge ma kaluo, weche mag ohala ema wang'iyo ratil ma kawuono nyakora Ramogi. Neto nitiere rombe ma osebed kitimo, ok gichakore e tinende ni kata e loch masani, osebed kitimo gi chakre chien. To bende ji osebedo kago kwano ka penjore to gin ang'o ma koketi e gwenge ma kaluo to nyalo kelo lokruok kendo chugo thuolo mag tije ne oganda. Gin kit dongruoge mage, gin kit ohelni mage, to sumruok paro mage mowinjo bed ni betie. Nyakora Ramogi ma wacho ka wan kod chuny lit nikech nitiere kuonde mamoko mane nitiere gi kembe kinde mokalo bang' piny Kenya ne yudo loch, to nyaka gie sani kembe go ruombore piny kendo gima nowinjo bed ni gitimo ok ginyal timo. Chandruok ni kanye? Mane mwadwa kete ratil ma kawuono nyakora Ramogi. Kaponi nitiere kamoro ma pod kier ma pok oyud wang'e, parni buch sindan nyaka usikal ne lep e kaliwe gi olaw matin obed mapothpoth korko cherre e bur mar sindan mikwogodo nanga. Dipo ni burni pod bedo mapothpoth ne jok ma samoro gombo mondo mi giyud kore e weche mag ohala kod keto mwandu e Nyanza machiegni. Twak mar ratil chakore sani mar Ramogi TV. Nyinga en George Bati, an kod wendo na jalony e weche mag ohala kaachiel kod keto mwandu. Patrick Nyangweso nobedo jakom mar joket mwandu e pacho ka gi weche mag ohala milongo ni Kenya National Chamber of Commerce and Investment Industry. Nyiso ni gin weche mag timo ohala kaachiel kod chugo kembe e pacho ka mangima. Machiegni ahinya jaduong' Patrick Nyangweso, happy new year. Osegwarore ahinya. Happy new year, George. Yes. In long time nyaka ne abed ka. Yes. Kane abedo ka gimoro dwe mar 9. Kane abedo hosted ka. Yes. E weche mag the state of the nation of the economy. Nanga ka uthuolo ni mar moso nyikwa Ramogi ni oyimore uru kumora mora mauntiere. En thuolo maber ahinya e 2025 ka mondo mi wapor wachone to wasewuotho machal nade. Yes. Yuto wachal nade Nyanza, to wan kanye, to wadwa dhi kanye, to wan gang'o madwa terwa kuma wadwa dhieno. Apani ma wach maduong' ahinya neno kata ka Nyanza Professionals mana achiel kuomgi nyocha noloso International Investment Conference ma neno ka Deputy President nyodhi oyawa yanga kendo neno ka jotendwa nyobedo e dala mar Kisumu Siala Resort. Ma en mana achiel kuom budho kata romo ma conferences dwe mar 2 higa mokalo no kane waloso moro Homa Bay maduong' ahinya chakre the second patch of devolution yapani nyawang'aya kuom governors auchiel gi manyoloso. Kendo sani aneno Siaya be lose kaine poka wuok e Chamber of Commerce naromo gi jo Siaya ma miyo gi framework kako onego gilosi. George Bati onego dhi record ni investment conferences nyaka ne devolution nyuol. Yes. 2013. Aninga ma kwongo loso the first concept mama ne watemo kawa pilot mechekos aito wadhi Busia 2016. By time of the election ne wasetimo around I would say around 18 investment conferences in Kenya, county based. Kejanya paro watimo Taita Taveta, watimo Meru, watimo Nakuru, watimo Trans Nzoia, watimo Bungoma, watimo Kisii. There are several. Yes. Several. Watimo Narok, watimo Baringo, watimo Kwale, watimo Kilifi, watimo Turkana, several counties.
omiyo ang'eyo meaningful investment conference, gimoningo tim, to gimoko timore maber, gi kaka follow up oningo tim. In jalonye gigi, Yes. kendo ikwano counties magigi osetimore. Yes. Chini 18 kaka Yes, iwache. yes. Assessment, kinono kwano, kata koro kinono duoko margi, Yes. inyalo miyo gi adier ewi 10. But mano penj malong'o kabisa. Gima timore e counties wa, momiyo dang' awach ni meaningful investment pok obedo realize, pok wayudo. Nikech ang'eyo kuom counties go, ang'eyo at least projects 2-3 mano chako ng'wech mabe dhi mbele. Gin weche 6 mapok watimo yo maber. Ginang'o gini? Ing'eyo ni George, the way kako chumi ringo, wa joma olonye weche mag ochumi. Uchumi nigi cycles 6. Achiel kuom giluongo ni savings. Mar ariyo en investment. Kungo gi keto mwandu. Keto gi mwandu. Mar ariyo en investment. Yes. Nyaka kori kom savings. Yes. Mar adek en production. Kisetimo production, nitie gima waluongo ni output. Koro gimiyudo tok chuoyo pesa kata mwandu manin godo cha. Sami se output, koro ing'iyo gima waluongo ni income. Aeti dhie expenditure. Ang'o madonjo ni? Madonjo ni? Koro king'iyo ni mage madwa golo katiyo. Mage madwa golo kitiyo godo. To gi ere kaka mise miketo machako ywayo jo investors miyudo locally, mwaluongo domestic investors, to gi foreign investors. Nyadi ng'eny ajakono jotendwa kane atimoga gimoro investment conference, kama atimo gimoro ni portfolio matchmaking. Watimo gimiluongo ni investment opportunities profiling. We profile kane neno ma Homa Bay mana watimo last year. Negi loso booklet. Teni George kobedo Mombasa kata kibedo UAE tidwa biro timo gimoro Homa Bay, to kochuno ni nyaka ibed kod go kod gibura. Ing'iyo the investment profile based on the comparative and competitive advantage mar county no. Koro ing'iyo ni ka water, ang'o ma gidware water, to incentive mane magiketo ne investor mabiro. Koro gimose bedo ka felo counties wa en namba 1 ni plans malongo kata keto chenro makare mar investor attraction and retention. Chani mang de lok no nango. Gima yuayo jaket mwandu, gima miyo ket mwandu bro yiero mondo osika en ka. Biro bedo madang mi se madang kete. Ni Yes. neno ka honorable CS Cabinet Secretary mar Treasury John Mbadi kanyo golo a speech, an nyaonge siala, but I've been following it, asebedo kalowe machiegni. Kanyo golo a speech, o wacho ni gima nyaka konyo development kata dongruok marwa e region mar Nyanza en ni nyaka waket lwasi makare mar ohala. Ere kaka inyalo ket lwasi makare mar ohala? Mano penjo maduong'. Nikech ibro neno mwalowa kaweyo counties moko gi, cost of doing business ni malo. Nitie pogruok mar cost of doing business to gi ease of doing business. Ease inyalo keto kaka neno Professor Nyong'o kete Kisumu cha. Tena ni en one stop shop, inyalo goyo very fast ka en single business permit, iyudo moko itudori gi ng'ato, time online tiyude. Nyaneno Nyawang'aya bo time, jaduong' Chilo becho time kacha, CI is in the process, Kisino setime, gi automate most of their services. To ease of doing business nyaka makre gi cost of doing business. Nikech inyalo loso lwasi ni yudo gik moko kidwaro permit gi yot, inyalo bedo kata e bedroom ni titime tiyude mi print, lakini ka koro idwa ng'iyo lwasi makare kaluwore gi chudo midwa chulo, iyudo ka ni malo. Machielo mosehinyo investors wa kata juket mwandu biro ging'iyo counties wa to giringo. Counties wa onge kata land for expansion. Matina ahinya manigi land. Ndalo moko ka watero investors moko wa Pakistan, moko be no ataki, watero ne Governor Kaemba, Trans Nzoia ane na luonge na tise ni TICE, Trans Nzoia International Conference. Git sign gimoro ni expression of interest, manyi neno nyo bedo signed si alaka. To kakoro investor bire ground wach romo serumo, to yudo ni lo, ngeto kata lo kano siemne,
ng'ano ne dwa timo production value addition e weche mag oduma mok ni oduma koro a Trans Nzoia to dhi Mombasa tirege to chako duogo mok nya duka machon waluongo ni mok jopuonjne koro a keno Mombasa iwinjo kuma cost of doing business bedo matek o akacha raw material odhi Mombasa o a Mombasa o chako ringo kore ka ng'ato chame a farmer mano produce go kwa mfano ka Kitale ka koro kane wadwa yudo motero ka gise sign everything giyudo ni law and law ma under controversy it is disputed land lo manege yuarwo en gi yuarwo koro yudo ka investors thoro ringo machielo machako bwogo investors wa makata wa sign expression of interest to governors wa nyaka ng'i kupogore gi law nikech law is a factor of production en ratili makelo weche mag yuto ge bedo gi mise ten gimoro ni cost of production inyayudo kobiro be wan gi stima madieri kech yo ma stima lal go mwalo wasani maber ni broad based ka wayudo owadwa Opiyo Wandayi as the minister ni ochung' ne weche mag power mang na mul kanyo bende ibodo ka cost of production kani malo to bedo matek mondo mi jaket mwandu obi chieng' moro nchana Alison President Museveni one of their summits the African Leaders Summit to no wach moro aere ga nikech owuoyo from non-theoretical owuoyo from practical perspective owacho ni wawe wuondore uru e Africa ka kwadwa ni mondo wadongre nyaka wang'i ni be waketo lwasi mabro ywayo ji kata mana local people private sector mondo invest nikech sama cost of production ni malo stima ni malo an investor biro tong'iyo okonya yudo kaka renewable energy okonya yudo source of that oyudo ka stima lal oyudo ka kumoro gige ne kethore sto bang' ndalo matino timang'owa oringo dhi mar adek en infrastructure maging'e ni koro donjo enablers mag investment infrastructure nyaneno ka giwuoye kata e wechewa mar Nyanza conference ni infrastructure yore karicho infrastructure ok en yo kende eni kuma ng'ani dwa gere gine onyalo chopo nang'o to bende nitiere kaka inyalo county government kata national government nyalo support mondo kumodwa keto mwandu neno mano bedo a serious gap mano osechando investors wa pinje mamwalo wa machielo en ICT ing'eni kaka piny medo sudo kineno Global World Index Kenya nobedo rated the third best in innovation and ICT adoption. Jomane yomboa mana South Africa, Mauritius ka, emene yomboa. But bido ni one number dek in Africa. Okigwenge waduto makeche machalo weche mag wifi gini gosechope the ICT infrastructure poko chopo nikech ng'ato dwaro ni otim e-commerce kosegolo mwandu ne kata lose mana Migori kata lose mana Uranga kucho division yosia ya kucho kata lose mana Nyamira ka Borabu odwaro ni koseketo to nyalo keto the online marketing to kete lwasi mok ni ochandre gono tere gazette kata ngoluong jo bahati makete TV tiyudo kamage kok nyal support to bedo matek. Lastly, and financial services, access to affordable finances nyalo miyo lwasi bedo maber ne joket mwandu kata mapiny nikech joket mwandu ken wazungu okeni ko luongo investment conference koro neno wazungu ko bedo kama olworo tent ne mano kore ku wacho no yudo investors and local private sector players jomani kanyo go emoningo bed empowered diaspora ng'amani kanyo matiyo kata Botswana emoningo bed ni wakelo ne lwasi maber to wakone ne ka kinyiketo cottage industry moro ka manyalo regonwa kata chiemb gwen ndiko kata ji 20-30 mano be ang' na losie weche mag cottage industries miyo yudo ka koro gibedo motivated nikech giduogo dala ginyalo invest kama gionge access to financial services en very key ke George but kineno mwalo wa kineno economic survey mar 2024 Kisumu ema lead gi branches number mang'eny mar banks ka gin 40 then Kisii 21 Migori fuate ga 14 Homa Bay 9
then Siaya 8, lastly Nyamira 6. Kupo ni moko nyo medore kanyo kaka DTB Bank nyo yepo oyugis cha. Koro Homa Bay wanyakwano ni koro gin gimoro 10. But king'iyo the spread, iyudo ka cost of access to affordable finances bedo malo. Koro kata ng'ama nyo retire, kata kaka an kama mong'e weche mag investment, wadwaro timo kolabo kodi, ni wadwa yaw kata loso chiemb gwen dala gwengawa ma Kithereka kucho kata Gwasi kucho. Yes. Iyudo kodhi obedo matek nikech iyudo ka interest rate bedo timang'owa odhi malo. Koro ang' ne wawuoye magni jodongo wa kata jotendwa oningo timang'o mondo mi kata banks obiro moyaw branches, bende joma local makanyo private sectors kata manie Nyanza region be gin gi hilo moro mondo gidhi giol kata loan gitim weche mag investment. Iyudo ka magi kokong'e to wanyalo loso buche gi mang'eny, tiyudo tok mano kombe odwoki, tent odwoki, to toki gari adek onge gimotimore. Kapok ing'ada, yes, nitie gimane West iluongo ni Lake Region Economic Block. Yes. Noloso gimoro ni blueprint. Lake Region Economic Block blueprint. Kisomo blueprint no George, no highlight weche duto investment opportunities may 13 counties. Kichaka chagi Trans Nzoia, Nandi, Bomet, Kericho, then Nyamira, Migori, Kisii, Siaya, Homa Bay, and Kisumu. Gite kaki mjakwano nyaka Busia iketo Giveiga Kakamega Busia Kakamega Bungoma Busia Giveiga kiyudo 13 gi noketo negi bedo piny magi loso, and it took a lot of money. Sechego ng'amane was the lead consultant mar that blueprint ne poko bedo kata CS nen Owadwa Owalo masani deputy chief of staff. Yes. Kineno that book koponi wanyalo luwe, Nyanza would rise the way kaka nanyiluonga ni Nyanza rising. Nikech o identify opportunities ere gimoningo team ma Homa Bay nyalo gerore to o share the same resource gi Migori, to share the same resource gi Kericho, to share the same resource gi Nyamira, to Kisumu share kod Bungoma gi Busia gi Siaya, based on competitive and comparative advantage. To gino poko luwe nya expect ni mae gima nyoningo pidhi nyoro sama nyo iloso Nyanza Investment Conference mondo governors waduto o draw from it summit margi mar Lake Region Economic Block cha ging'i ni Homa Bay bere ang'o onyalo gere ang'o, Kisumu bere ang'o onyalo gere ang'o. Ka Kisumu bere mchele, Homa Bay pur mchele, machine keta hero to Homa Bay supply. Okini Homa Bay be keto mare to Kisumu be keto. Mani gima that blueprint ne wacho. Ka watimo ma tibodo ka gwengewa odongore. All right. Yes. Ami thuolo mondo iwuo nikech gini nie kori to ene wi bende. Yes. Idwani mondo ing'is jopiny. Yes. Edung Nyangweso. Yes. Sebede gigi. Na penjo moro ni kuom conferences kata rombe mosetim mag geto ohala kachiel kod keto mwandu Nyanza, inyalo miyo gadi ewi 10. Kanyo ni chikori nano kidwoke malong'o. Yes. But adwani mondo idwoke sani. Ini wuo nikech gigi isesomogi, isebede gi kata koponi samoro kidhi e rombe ga achiel kachiel, to ineno chakruok mar gima iparo ni owinjo bed ni timo. Yes. Mar ariyo. Penjo nyalo bet ni ang'o momiyo rombe gi koluongi. Yes. To jotelo ema dwa kawe thuolo mang'eny ahinya jotelo mag siasa. Gin ema gibedo mbele. Gin to bed ni gichopo nyaka kanye kaka jotelo ma nyalo chiwo yo kata ma oket mwandu e lwetgi, nikech nitiere mwandu moket e lwetgi ma ema nyalo support kata nyalo siro chenro moko mag lek manitie mag dongruok. Jopiny to bed ni kanye e rombe machal kod ma mondo ne ni kuonde mi igeto kete mwandu gi gin gima ok mana jotelo kende kata pach jotelo ma ji biro wacho ni mano ng'ani gini nosewuoye koro wan wawe mondo waketo wang'wa mondo wanegi. Kanye ma jotelo gike, kanye ma jopiny chakoe, to kanye ma jogi riwore kanyakla. Owadwa George, but nyaka wapog siasa kod dongruok. And you understand go the political economy mar piny kata mar the country. Yes. Any government keto lwasi maber mar timo wala. To government kosekelo lwasi maber mar timo wala,
to en business mar private sector mondo timo wala. Ka government boketo ndwa timo business to kuma gigo dhiye onge. Ng'i kata sugar industries me Nyanza mabedo ran gi sirikal. Yes. Ipim gi ratili gi kibos gi ni ma private owned. Iboyudo ka ma private owned ni malo e yor yuto, en malo e yor ndiko ji, en malo e yor output mare kata revenue kaka giyudo kata profit. Kech bang dalo mang'eny ahinya until last year June, between June, July and September ekaneno ka sugar sector ochako kelo income. O josiasa nyaka draw line margi magi wene private sector teach maro wala mondo tim kata chalo kaka mag investment gi mondo mi otim. Gin oningo beni gitimo gima kisungu luongo ni giketo lwasi kata gikelo friendly pro business policies. Obed na county assembly, national assembly, nyoka neno MPs wa what they desire to do. Ngejoka pani CDF en mana margero classrooms kende. Nyoka neno gima senators wawacho ni they want to do. In terms of yuayo nikechang na uwe mano yuayo jo ket mwandu oken teach governor kende. Senators gidioko giromo gi ji oningo beni wachako sero county wasi yo mabeyo ma teach both private sector gi national government, both county to gi national government. Current investment conferences mosetimore mwalo yiena monda miye an kaka jalony na koni wane machako gigi. Yes. Yiena monda miye ang'wene wi apar. Nyiso ni poko chopo nus mar geno. Poko chopo nus. Yes. Kenda nyalo justify that. Ang'o momiyo iparo ni poko chopo geno? Jome poko chopo achako ni Busia. Busia kane wadhi nitiere investor moro na Nigeria, moro na Turkey, kupogore gi sugar industry masani Butali kene ma on your way to kapok gik matayo. Mano no biro courtesy mar investment conference. Nitie mono ningo tim organic fertilizer okapani no pick up. Nikech weche mineno mana konika. Koro ber wa identify gi wamiyo gi warifane gi county to kage pick up. Homa Bay nyo ochiu attach nyo attract the attention of several investors. Mancha no team last year. Ma neno ka under European Union tok mano na neno ka around 6 ambassadors, more than 6 ambassadors odhiromo gi governor wanga. Magi express interest edible oil inyalo paro crop value addition mabe ang na wuoe gik moningo ben sunflower, palm oil, njugu, blue economy ka joma nen gi ginene nigi interest in blue economy, county aggregation and industrial park. Inano ka mandalo ma Homa Bay cha inano ka a lot of investors no show a lot of interest. Mana neno ka stimoter very fast. I'm yet to follow up ni wagi kanye. O siaya ni pokotimo. Ndalo governor asanga watemo plan twice to no fail. No ko otimo re. Sa ni aneno ka His Excellency the governor orengo aneno ka plan mare. Ageno ni gibro time mondo bed very unique. Very unique. Seche moko bingeni ongeti ende loso kata conference makawa a lot of money, public money. Inyalo loso gimana timo ne jo Taita Taveta ne investors round table discussion uluongo ge to present investment opportunities to ge express their interest, then you follow up better ai to kore ko ucha ku communicate no the public koro public ng'eyo to gube gi engage nikech ng'eny public bende makonyo to support or propel investment opportunities. Yes. Kech gine magen gi law, gine mag provide labor, gine ma weg piny nyaka ketgi penyo mi chaki penja ni to be gigi ka waloso gi be waketo jo piny. Yes. The best strategies maloso sustainable and memorable investment conference eni kapok utime oningo utim proper mobilization from sub-county level or even ward level mu facilitate gimiluongo ni community ownership. Nikech ma public fund midwa tiyo godo en pes jo piny oningo ging'e ni ang'o mabiro idwa time nang'o itime kanye to what is our share.
one responsibility marwa kaka farmers, small scale farmers en ang'o, one kaka the motor transport industry, one wada timi ang'o, one kaka jomanie millers, wadwa timi ang'o, millers biro together, all those key sectors, utimo map out, nyakutim gibno on feasibility study, mung'e gwenge ka gwenge ni ang'o maginyalo provide, ka udwa yudo investor moro madwa keto cottage industry, raw materials idhi yud kanye, nyaka ung'e ni farmers oket together mo uyudo buy in. Sama ma otimore, yes. Ka governor oseloso conference, to kuro en tich jopiny through sub-county administrators, mawacho ni no, one gweng machalo kama kaka Nyatike, we are ready for this investor. Ken puro cotton, governor, ministers, kata other county officials, national government, okibi puro. It is the locals mabiro puro. Koro ging'eyo government can only facilitate, ginyalo miyo gi inputs kaka kothe, but gi training. Kaka se miyo gi inputs kothe, they build reservers, yani buying centers. Kunde keno kata kunde choko mwandugi. Choko mwandugi, yes. To nyaka choko mwandugi be nyaka gindik jopiny, mondo jopiny ong'e ni wadadoke puro cotton. Kayang'na wuoye be cotton be as the key factors on agribusiness. In gi weche mang'eny manyalo konyo. De nyalo mi waseche ariyo. Koro no ka cotton ung'iyo wacho ni ang'o miyo no fail. Sani koro jopiny waseyie wakelo nu kodhi ni kaka neno governor Wang'oncha ne manye cha Siaya be aneno, Migori be aneno, bende ne wanted to try on it. Gibiro giketo. Ka gisekelo to wabiro ging'iyo gina ni jopiny be uyie kawo gini. Mae kaka wadhi supportu kuonge gi pesa wabro miyo ukothe jok ma kaka doyo nyalo tamo nikech sani labor cost is very high. Atima a lot of investment in agribusiness. Labor cost is very high mwalowa nikech yudo ji tek. Uyudo ka government nyalo support gi uwoyo gi banks branches to support small scale jomwaluongo ni SMEs. Koro gibiro to gi support mage to wayudo realistic development. To ka obedo just a talk between investor cha to kiny gidok, investor ne biro headquarter ikia ku gweng midwa tere, gweng no bende dwa dishon go, mano mineno kata pige mineno mono ku Nyanza, mondo pige gi oti for sustainable agribusiness or irrigation. Obedo matek nikech communities feel ni some of them were not involved. Koro gin tich gi gotiene yudo ka ng'ado pipes. So constructive engagement mar any as a project specialist I will tell you ni constructive engagement mar jopiny maging'eyo jobati kata kidhi nindo in mana kata ka in governor kata in mana minister to ging'eyo ni magirwa girito, mano is very key towards realization mar sustainable economic growth mar gweng mora mora magi nyaka timre. Yes. Ada penjo ma samoro dipo ka obedo machiegni gi mogik ka oken mogik. Kaluwore gi thuolo nikech waketo keto mwandu ka luwe ratil kawuono. Wang'ene ginang'o gine mapok otim maber, ginang'o gine mosetim maber. Ratila no ka pod ndek ni ka. Jaduk Nyangweso, kuom rombe mosetim gi kata king'iyo gi wang'i mar jalony weche maketo mwandu ka luwe, ang'o mowinjo bed ni timo? Chiero kembe mane nitiere chon ma samoro no obedo gi chandruok ma odhi opodho, koso ng'iyo kembe manyien gi paro manyien gi kwano manyien ka ji dhi mbele. Ginang'o manyalo bedo mayot mondo Kaluo ochako chier kendo e weche maketo mwandu kod ohala? Joji bati anene yo mopogore. Ing'eyo ni gik moko sudo. So the world is growing very fast, especially weche mag innovation. Yes. Chiero kembni mano fele Nyanza ber. To chako manyien ber moloyo. Ang'o miya wacho kama? Ndalo moko ka county government wango donjo. Nokel gimoro ni Sogam. Nikoro chier ndalo President Uhuru Kenyatta. Nikoro sani ji opuro Sogam, nyaparo ma Nyadundon. Bel ma Nyadundon. Yes. Abe na pure. Opoge, Nochiek. Ochiek kabisa. Yes. Koro kogik choko. Nitere kanye. Kogik choko akel no wach. Yes. Gimana koni community nyaka bed empowered. Choke no bedo problem ma jomoko no doke makuro lose changa. Bus ya, iluongo ni bus mar Orgweng. To jok mabe no choke moter be chudo no deko. Ing'eni gino after 2 years ji ok ochako puro gino. Kaka gwengwa no rumo. Ji ok ochako pure. Tieni jopiny no kobedo prepared. Koro yaw kembe manyien samwa wuoye ni berie moloyo nikech gik moko osedhi malo. Ng'eyo bende osedhi matut.
ineno kata mar cotton ni Yes. inyalo chiere mana ka nitie raw materials. Kawuono George Bat e mwalowa be ing'eyo ni top 5 countries mar export e Kenya ka, mwandu duto milose Kenya ka, Uganda namba 1. Uganda mabut dalawa ka Nyanza ka namba 1. King'iyo economic survey ma 2024 ne watero mwandu kuro wa 126.7 billion Kenya shillings. Uganda ka Ang'o gini mane gikawo ahinya? Gikawo simiti, Okay. smoked fish ng'eni watero, kothe watero kuro, chae itero kuro, gi products mopogore opogore. Namba 2 mamare, akelo 1 second kende. Donje gima. Ere kaka Uganda bedo gweth ne Nyanza e yore mag keto mwandu gi gohala? Yot, nikech ing'eni ka ng'iyo weche mag export. Ing'eno ningo wa invest mwalowa kata ka wachako kembegi. Wachak gi ka wang'iyo ni wadhi timo value addition for export, ok for consumption. Yes. George, but e weche mag uchumi nitie weche adi? Ariyo. Inyalo loso mwandu for consumption, mana mochamo, kata loso mwandu for export. Mai makelo yuto. Koro gik chenro duto gimoro amora miwuoye Nyanza kawuono, wawuoye ure kembni obed cottage industry, ni bende wase identify market, makelo nini? Market nitie. King'iyo last year alone. Yes. The top 5 mar exports mar Kenya. Uganda namba D. Luwe gi Pakistan weche mag chai. Chai waonge go kopogore Kisii Nyamira. Iwinjo? Ing'eni kata mana njugu michame Kenya kogolo Zambia. To ing'eyo ni njugu inyalo pur Homa Bay gi Siaya, king'iyo pinje mag Uyoma ka inyalo pure maber malich. Kisii ka ipuro njugu kabisa. Gin simple things, simple value. We call them the value chains. Manyalo chiero gwenge. Moko chuno ni nyaka urit palm oil bro budho. Nyaka uigni. Njugu ipure samo wuene njugu kawuono mwalo wa Nyanza 600 gorogoro, mano 2 kg. Mano ki use ro. To kitimo ne value addition, ibro use more than 4,800. Gorogoro adi kitimo value addition. Soya beans, kidhi timo ne value addition. Soya beans mar 500 grams supermarket ka sane. Ibro yung'iewe at 465. To kidhi ng'iewo gorogoro achiel mar soya bean masani puro mwalo wakucho, ibro yudo 1 kg is now 80 shillings. 2 kg is around 160. Iparo ni kotim value addition, dong yuto donjo mwalo wa, dong kembe oyaw. Koro king'iyo Uganda miwa market. Pakistan was number 2. Mano kelwa yuto mar around 77.3 billion. Bas number 3 na wayudo Netherlands nikech cut flour. To number 4, can I shock you? Tanzania ka. Tanzania 69.3 billion Kenya shillings. Tanzania ka. Mano as per economic survey mar 2024. The last one top 5 was USA. Nyiso ni kata Tanzania gi Uganda oingo USA. USA was only 64.3 billion Kenya shillings. Mago total exports modhi 2024. Koro king'iyo ma nyisi ni Nyanza wa gi products kata menye neno madhi under Goa agreement USA kanyo poko koro sani odhi rumo this year. Ma ne opportunity wanyalo tero. Smoked fish wanyalo loso. Ineno ko loss value addition, ineno ginene mor mbuta, a lot. Ng'iye mbuta kende kila achiel kende kawuono nani supermarket kane pok abiro ka. Kila achiel mar mbuta ka is 960. To mwalo ing'eni kawe gi pesa di. Tigange tikeleka. Mano mineno dhok wuok kucho live animals biro ka iyang'o to iyudo ka piende gi plus other things iloso malo kone to wan wauso gi live animals. Magi gik ma governors wa nyaka focus on. Uketo polisi ni onge live animals ma e county. Uketo polisi ni ng'ama dwa uso ginene products mage mogole puodho in Rome. Oningo room wadhi kelo investors ma nyalo konyowa e cottage industries ken rabolo losi uket value addition. Ken njugu, sunflower, oduma, kothe gik machalogo. Sani gimoro wuok mwalo kucho ni soya beans. Ipure not soya beans, nyota beans. Ipure across the entire Nyanza. Nigi pesa, very nutritious product. Okao only 70 days, kata between 65 to 70 days. George Bati say your million square. Those days only
iparo ni dong dang kopo ni kata county governments oloso bills ma ginyalo support to gimiyo farmers sani ji dhi chak pur mar higa kata mar chwere to gimiyo gi kothegi, then uketo field officers to monitor the output, gipuonjo ji, then sama kori bire conference kata Nairobi kata summit iwacho no my region, my county has excess of this product. Ere joma nyalo timonwa mwalo value addition mondo wawe bedo import counties kata wawe bedo import led economies, ni gimora mora nyaka snacks bilos Nairobi industry moro matin tere Homa Bay, tere Siaya kore kachame rabolo akisi biro ka ing'ade to kosedhi koche supermarket a farmer mono pure cannot afford to buy. Are you getting? Ni nyaka ng'wabedi kitungua kata kalango kore kang'icham lunch Siaya. Are you seeing? To pi udo ka pi mola cho nini ilongo na this Rivayala kalango to the onam. Right. To onge kata irrigation mwanyalo timo. So these are the things manyaka wa invest in, mondo me wakonyre. Onge tiende mondo wa import tong ka Uganda, and yet one wapuro cham e Nyanza. Wanyalo timo maji bed gi cottage industries, women groups, youth groups, wa support gi uru to wa invest portion of the exchequer money. Yes. Wa yudo to waketi. Nyane no ka CS Treasury owuoyo maber. Ko los Victoria Ring Road, odhi konyo jinango. Wachieruru gik machalo lake transport. Chona sembo kocha yudo ka meligo. Obiro dhi Kisumu, odhi Mbita. Wan kane wasomo ne waidho meli kamano. Ochako biro Kindu Bay. Ineno Kindu Bay nyaka ne ntie kiawe bank. Magi gik monego wa address mondo wakel yuto ne jo piny machiegni. Ibo yudo kata ka ji dhi e siasa to wach go nyacha rumo. Nikech they feel empowered. Magi gik monego tim. And they are simple things. So they want people to think outside the box. To engage professionals, engage private sectors, engage diaspora. Mondo diaspora bendo aoko obio invest in the counties. Okini wuoyo kende in forums. Thank you. Ok en wacha nyakwara mugi. En wach magora til piny lakini ndora til lwar kawuono. Mana gi wach kende. Wach mowuok kuom Jaduong' Patrick Nyangweso nyakwara mugi jalony weche mag ohala kachiel kod keto mwandu. Onyiso wa gik mwinjo bende timo jopiny, riwruoge mag joma mine kachiel kod jende mineno ka samoro ji ochayogi ema nyalo ting'o gweng' kata piny malo. Mana kaluwore kod kaka inyalo ket jopiny obed e chuny hie keto mwandu kachiel kod dongruok mar piny. Kao kamano nyakwara mogero kamano, ageno ni bedo gi puonjruok. Elo Patrick Nyangweso kachiel kod in be miketo wang'e Ramogi TV. Oriti masani mano ne en Ratil mana Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Erokamano.